Kamano, bende nitiere ondamo ma ugeto kaw na jok ma ondhi. Ere yo munya dwaro go ni mondo mi gol gigo. To kopo ni golo gi samoro nitiere ketho mi donja gi e doho. Ere kaka upango uchano konyogi? Watimo gimonyalo seche moko wa empower lawyers man kuno. Watimo gik moko kaka we can raise funds mag gine. Yani kibedo charged e wach gine, e wach treason. The kind of things manya kichul and that kind of stuff ngeng ahinya. But also watemo ni mondo wawuo kod the government. At least ni mondo wabed gi some discussion maendelea mbele. Because it's not business as usual. Gimatimore gi Tanzania sani is something that we did not think could get that far. In fact, kata kantie gik matindo matimore ga Ikura, we were expecting that's the issue ma bobedo. Koro we are having a problem ni nyaka watim what we have to do. And you know ni sani kitemo cross kucha tinge ni problem tie. So there is no going there really. Watimo monyalo, watiyo gi joma ntie kuno, watimo konyo record gi. There are laws that wanyalo bedo go koni magi nyalo ng'iyo mondo wane kaka wanyalo konyo jomantie jomoyudo problems gi. Uparo ni nyalo